Woodley Motors okinyi ma kawuono mago jogi wacho jok manie bedroom kanyo mar baba luwo chenro achiel kachiel. Ne waloso kaka inyalo par legacy mar Raila Odinga. Ji loso e gero osuptal, ji loso e wilo nying airport ma Kisumu mondo mi oluong Raila Amolo International Airport kama gintiere kar kacha mondo mi nitie kata paro mamoko manogol kata mbui no kanyo. Wakili Willis Otieno nondiko kanyo ni airport serve ji mopogore opogore. Ng'ama modonjo boneno Raila Odinga ka odonjo ka mano airport mano ma Kisumu ka opogore gi keto nyinge kata stadium tayari en gima Homa Bay kama moko pontiere paro bende orwaki to paro Raila Odinga de time yo machal nade kaka in ng'ama nie sekta mar somo to bende in e komiti mar somo e od bura ibedo japuonj maduong'. Sekta mar somo ne en gima intiere ka ji ng'anyo iseng'anyo weche mag jopuonj ok chulo osara riwruoge mopogore opogore. Paro Odinga e sekta mar somo ikono kanyo weche mag skunde mamoko mantiere fellowships gi minyalo chako mokwongo kata kapok adhie paro jakom wach mar somo wich ng'eny bende jawil ing'eni kanyocha jakom biro manokele Nyayo to gi Kasarani nitie joma nowito ngimagi moko nothung' athung'a ji nodiyo motho nikech ji mang'eny kuom jogo ang'wen gin jo-Kibra ma achiel ne waiko wik mokalo moro bwatero Friday omiyo wan kaka jo-Kibra ne wan gi lit ahinya nikech thone bende ochako kelo tho mor ei Kibra. Mano en wach malich ahinya to ji wacho gik mowinjo tim mokwongo kane sirkal mokwongo aduoko ne sirkal erokamano kaka MP ma Kibra nikech ne gikonyo mane giiko jakom gik mapok naneno nyaka ne nyuola otimore. Koro miyo waduoko ne president erokamano gik manotimo. PS mare Omolo ne ni kamoro amora mane wantie enitie ka jakom wan kode, wan Kasarani wan kode, wan Nyayo, wan dala. Tiende ni ne giywak to pod gitiyo kaka sirkal mondo gine ni jakom nodhi kare. Tadwa kwa sirkal ng'eny jakom kane dhi demonstration an kaka Kibra constituency nitie nyithindo manomaki nikech ne ji odhi demonstration ma pod ni e jela nyaka sani. Agombo ni kaka jakom koro wewani jogo manomak te nikech demonstration kata gimoro agombo ni sirkal oyie owegi nikech negi fight mana ne demokrasi mana jakomiti ka ginyalo weyo nwa jok manomaki te to de wawinjo maber. Jok moko be nitie manohinyore diere demonstrations go, nitie jok bende manotho diere demonstrations go. Wakwayo ni sani ema koro sirkal nikech jakom koro osetho jogo winjo bed compensated kaka nwa wacho. Nitie jo Kibra, nitie jo Kisumu, nitie jo Nairobi, kamora mora manohere jakom. Nitie jogo manowito ngimagi diere demonstration. Koro sani emwagombo ni sirkal owinjwa mondo mi jogo omigi gimoro matin. Jomoko be notur tiendgi notur pod gintie. Jomoko bedegi omiyo jogi te owinjwa los nyinggi mondo gibed compensated. Koro kadok kuom wach mar somo jakom noero wach mar somo ahinya. An kana donjo MP gima nakwongo timo nitie skunde kanyo mane wawinjore kode ong'iew ne bus jo CDF ong'iew bus kendo ogero classes gi administration block mane owinjo bed no oyaw